Thuolo machielo kendo Ramogi kamoro mara Manyien gi geno ni odiechieng' teri makare odiechieng' mar 26 dwe mar 7 2023 tich adek mabende Azimio la Umoja obago rapar ne jogo kada chunje mag joma nyocha wito ngimagi e kinde mag ng'anyo ka joma noyudo hinyruok bende gilimo kendo gimedo lemo negi odiechieng' ma kawuono mancha gilando ni koro ng'anyo manowinjo bed ni timore en odiechieng' mar rapar. Wan gi weche kaachiel kod mamoko motenore kod weche mag dwaro mondo twak obedie kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mabende odiechieng' manyoro kata odhiambo manyoro jatend piny owacho ni noikore mar romo gi Raila Odinga ka thuolo ni to ne e piny Tanzania. Magi biro e kinde ma chung' motegno osebedo ka neno e kind jotelogo kotenore kod wach mar keto winjruok mar kelo kwe pacho ka ahinya wach mar handshake mabende giwacho ni ok giikore. Raila wacho ni ok adwar handshake, Ruto wacho ni ok wabi yie mondo handshake obedi mar nywando kweth maketo piny owacho tesre e piny owacho. Weche mathoth nitie Ramogi odiechieng' ma kawuono kama bende reporters magwa wadhi tudore godo mar ng'iyo kaka chenro mar lamo ka oganda ting'o misoma ne chunje mag jogo manowito ngimagi kinde ng'anyo ka bende limo joma pod nitie ute thieth ma yudo thieth kotenore kod adhonde mane giyudo e kinde mag ng'anyo. Ramogi machiegni mokwongo oyud thuond weche. Kweth mar Azimio obago rapar ne joma ne owito ngimagi ka bende gilimo joma ne ohinyore e ng'anyo mag kwedo piny owacho. Weche wa nyaka bed weche mariwo oganda, weche wa nyaka bed weche makelo ber gi dongruok e mier. Jagoro mongirore Migago mar arita Raymond Omolo timo limbe bondo ka okwedo tulo e kinde ng'anyo. Jatend piny William Ruto ni e limbe piny libamba ma Tanzania e twak mar yaro thuolo mag tije e pinje Afrika. Machiegni Ramogi Juang nyalo loso kode namba 36000 kata bende nyalo weche manyien gi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Machiegni jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga tayo limbe mar jok mane oyudo hinyruok e ng'anyo mag Azimio. Odinga mane ochako limbe makamano e kar od thieth ma Mama Lucy Hospital Newton kod jodito mag Azimio Kalonzo Musyoka, gavana machon ma Murang'a Mwangi wa Iria e kinde jotelo mamoko. Bang' limbe no Raila ochome od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Bang'e no to obiro chiwo ote mare ne jopiny. Wadhi nyime Ramogi kod weche manyien gi kinde ni kendo wang'iyo motenore kod weche mabende dhi nyime e thur Kenya Ramogi e weche mag neno ni oganda jo Kenya obedo gi kwe kaachiel kod kwe mongirore bede duogo e pacho ka. Jotend kanise mopogore opogore e kaunti ma Migori owuok oko mar kwedo kaka obila ne otayo chenro mag geng'o jong'anyo juma mokalo. Giwacho ni obila ne onego ga jong'anyo e yo ma ok kel nek, hinyruok kata lal mar mwandu ne jopiny.
Jodologo dwaro ni jatend Kenya William Ruto kod jodito mag Azimio mondo mi otim romo mar keto winjruok e kindgi kendo duoko piny liet mar siasa ma okel kod ng'ur e wi pek mar ngima. Ka otelnegi kod Charles Otego e timo limbe ne jok mane ohinyore e kinde mag ng'anyo, giseyo okang' mamoko kuom obila ne otiyo godo mar monjo ji nyaka e udi kuonde ma gidakie juma mokalo. Hii hata ingeliwa manake afande anajua kazi na kuna job tag unaweza pita tu so long. The tear gas is so strong that it survives 3 days. You walk in town, it is still there. And you can imagine when it's thrown in the estate and in the homes of people, this is unacceptable. We are sending bad signals to our children, to the mothers who are innocent doing their scores. Please, we make this appeal that the officers can do their work along the highway where they protect the business of the people. But when it comes to the estates, it's a peaceful environment, and let them refrain immediately. Rais Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga mkae pamoja mzungumze ili amani iweze kupatikana. Manake Mwenyezi Mungu katika Qur'an tuambia kwamba fa intanazatu fi shay'in, mnapokuwa mnazozania jambo fulani farudu ila Allah wa rasuli. Basi turudie Mwenyezi Mungu na mtume wake, tuangalie Mwenyezi Mungu anasema katika Biblia na Qur'an. Vijana wetu wameumia sana. Na naomba vijana wakati mambo hii kifanyika wawe waangalifu, kwa maana mambo ya maafa inawalenga. Pia kitu ningeshauri serikali na pia upinzani. Mswahili huwa husema anayesikia uchungu ni mzazi. Wajue kwamba hawa watu wote hao ndio wazazi wa watu hawa wanaoumia, na hao ndio wazazi wa watu ambao wako kwa nchi. Kwa hivyo warudisha hasira chini, waelewane, nchi yetu iende vizuri, watoto wetu na wengine wapate kuendelea vizuri. Kaporwan Migori ni jodak ma Migori owuok karom gera par mag jogo mane onegi kinde mang'anyo manotimore juma mokalo kod kinde mamoko chien. Ka giloso bang' moko mesoma e chuny boma ma Migori, jagoro maduong' mar duond bura mar ODM bade ma Migori Joseph Olala ne oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth ka gikedo kod jong'anyo. Olala wacho ni obila ne ok oluwo chik kendo ne gigeto mana hinyo jopiny. Ng'at achiel ne owito ngimane e boma ma Migori ka jok moko moingo 20 noyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane oluong kod riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya. Nyakoro Ramogi odwani mondo winjane kaka gitelogo oloso. Gisanego ng'enyowa kendo moko nitiere mane osiptal, moko nie mochari. Ok wawinj maber kaka jopiny nikech gimwang'eyo ni maandamano nie katiba. To gimomiyo watimo maandamano tigowa malich kendo igowa kendo inegowa ok understand. Wakonu maber ni kata luong mana maandamano moro pod wabiro dhi e maandamano nikech ma en right marwa mar bedo tiango, mar bedo maandamano en gima nie katiba. Hakiwa mantiere constitution mondo mi wachal ni wanyalo wuok oko e maandamano. Ok en gima wagoda kamoro amora. En gima nie constitution kendo yienwa mondo mi watim ang'owa, wamany hakiwa e barabara. To sama wamanyo hakiwa gi kwe, to polise biro to gowa gi bunde kendo negowa. Omiyo gima kama en gima lit ahinya, nyaka wawuog oko. Oganda Ramogi wan ok wan ngoche. Gibiro negowa ndio, lakini pod wabiro mana wuok oko. Tich mar police onego bed no protect kendo orito jogene. To ka police no ema biro nego jok monego bed no rito. Tumejitokeza katika kufanya maombi kwa wale waliotangulia mbele ya haki na wale vijana wetu wengine ambao waliumizwa na maaskari. Kitendo cha kuwaua vijana sisi tunakilaani sana. Ukizingatia kwamba hao vijana walienda kwenye mgomo na hawakuwa na silaha. Sasa tunashindwa kuelewa ni vipi serikali inaweza kujitokeza na kuweza kuchukua uhai wa hawa vijana.
polise matiyo tich mar nego gandawa bedu kung'enu nego nyithiu unego weteu to gimutimo no par kuomi owuon lisasi ma in gono chieng' moro ni mako wadu kata wuodi minyuol. Ramogi wi wachno kurwada ne watudre kod jafwambo marwa ma Migori George Juma ma bende onyiswa ni to wach mar rapar kata lam ne chunje ma nyocha ne olal e kinde mag ng'anyo kod joma bende medo yudo thieth e kinde ni kaluwore kod hinyruok mane giyudo e kinde mag ng'anyo. Chal nade Migori? Jojuma amosi ni misawa kendo daher mondo miwa ler ni to e kaunti ma Migori kata boma ma Migori ma bende chenro mar rapara mag jogo mancha ne owito ngimagi dhi e nyime oganda maromo nade ma diponi oyuoro to en kit wach mage ma iwacho e kinde ma ikuyo kod jogo kata familia mag joma ne owito ngimagi ka bende imedo jiw kendo imedo kwa chang mapiyo ne jok mane oyudo hinyruok e kinde mar ng'anyo. Erokamano bati awinji makare na dieri ni oganda kaunti ma Migori be ni wuok oko mar ko jo Kenya mamoko odiochieng' ma kawuono mar paro jogo mane owito ngima kaachiel kod mago mane hinyruok e kinde ng'anyo ma bende ne obagi kaunti ma Migori to ahinya ndalo adek mar juma mokalo ka bende bande kama chuok mokalo kinyalo ng'iyo toka kanyo nitie roundabout mar posta kanyo manu wakwongo bedo kod alam mokwongo ka bende kwethne sama kama osiwuok kendo kodhi nyaka e bus pa kata stage mar geche kama bende gidhi timo alama achol kod mae kanyo ne gibiro ne gimoko msuma kaachiel kod kata somo muma kaachiel kod wer ka giparo chunje mag jogo mowito ngimagi ka bende komachielo bende gioro ote mar chang mapiyo ni jogo bende nyaka sani koro noyudo hinyruok e kinde ng'anyo manotimre juma mokalo. Wanyalo paro ne lipot noyudo en ni juma mokalo kuom dala adek go ng'at achiel nowito ngima bang' kane ogoye kod lisasi ojana ma ji 19 e kinde ng'anyono ka ji maromo 13 be noyudo hinyruok bang' kane ogoye kod lisasi ma bich kuomgi pod dhi nyime kod thieth ka moko nothiedhi kendo ne osegole kuondego mag thieth ka opoe kod jogo bende ne ogo kod lisasi ji maromo 11 bende ne ogo gi runge kaachiel kod gige mobindi ka bende moko kuomgi pod dhi nyime kod yudo thieth. En wacho bende nyaka sani jogo manochopo e lamo wacho ni obila osebedo ka tiyo kod agoko e kinde bende koro gigayo jogo matimo ng'anyo. Giwacho ni obila ok osebedo kobiro mondo koro ga ng'anyo to gin jogo mosebiro mar inyo oganda ka bende gidwaro ni kata ka opogore kod sama bende koro gibaga alama chal kod ma gidwaro ni jogo mane onegi kaachiel kod joma oyudo hinyruok be od ratiro margi ka gidwaro ni mondo koro kaw okang' mar chik kata mana ne obila ma itudo kod monj machal kod mae kaachiel kod goch machal kod mae. Komachielo bende gitemo jiwo ni ber ka bende twak koro bedo mondo koro ne ni midhiero bende okwako piny Kenya gin mago bende otiek ka giwacho ni midhierogi ok gin mago momako jokanyogo mag Azimio to jo Kenya mangima magiwacho ni nyaka sani osebedo kod pek kata mana wechego magago ka dwaro margi en midhierogi koro tiek mapiyo piyo mondo koro gin bende gibed kod yot kito ahinya bende koro tiek wechego mag ng'anyo. Gibedo bende ne kata bed ni osebed ka obila rakore kodgi e yo mokolore kod chik gin pod gi ikore mar dhi kod ng'anyo poni oluongi ka geno margi maduong' en yudo lokruok bende gisebedo ka gidwaro kaka oganda jo Kenya to ahinya e duoko piny pek mar ngima ma nyaka sani koro kwako koro pod wago tach ka wadalon to ng'ene to e kama koro gidhi e bus park bende gin ketho alamno ang'o gin madhi timo kanyo ero to kwayo gi maduong' en ni mondo koro ratiro koro yude jogo bende nyaka sani norocha tichgi kod obila ka bende giramo ne piny owacho onego wuo motegno ka otendi kod obila ma osebedo kakar mondo koro ga jogo mang'anyo to koro go jogo mantie kod ng'anyo koro pod wantie kama luoni mathoth ka otende kod alam ma odiochieng' machal kamae. George Juma kuom walipot kowuok e gwenge ma Migori kotenre kod alam mar rapar chunje ma owito ngimagi kotenre kod wach mag ng'anyo manotimore juma mokalo kod thuolo machien to kod jogo ma bende medo kwane gi changa mapiyo ka gin e ute thieth. Juma med luonwa kaka chenro ne dhi kendo ibiro medo miwa lipode mamoko kotenre kod kaka ibiro wuo gi ote mabiro bet ne obila sirikal kaachiel kod jong'anyo giwegi ma yuoro e ng'anyo e kinde moluong ng'anyo e pacho ka. Erokamano Juma. Kawadhi nyime en ni jodak ma Kisumu osebedo kod ng'ur mathoth kaluwore kod tulo ma osebedo kaluwo ng'anyo mag Azimio. Apedha makoch ma Nyalenda noweyo jomoko kod hinyruok ka jodak moko bende ne owito ngimagi. Kuonde ohala kaka Kamas osewang' diriyo e thuolo machuok. Magi duto gin midhiero ma jodak koro kwayo piny owacho mondo mi onon kendo kawo ne acheje okang' mar chik pono yudgi ketho. Koro ni nyakwara Ramogi wadani watudane kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mondo mi wane ler e wi lwasi ma Kisumu kaluwore kod bende kata bedo kod twak ma osebedo e kaachiel kod bedo gi twak moko kuom jogo mano hinyore
e kinde mag ng'anyo mag Azimio. Millicent Misawa kuwoke bomani ma Nairobi, boma ma Kisumu ageno ni nitie kare. Inyiso ni to chenro ma kawuono dhi nyime mar 10 ni chalo nade Kisumu, gin jotelo mage ma dipone oyuoro, to ote mage ma gin godo ne sirikal kaachiel kod jopiny? Erokamano nya George Bati, achiel kachiel kwa wuok e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Teaching and Referral Hospital, kuma bende chenro mar timo rapar kendo chung' kanyakla kod jogo mane yudo hinyruok kokalo e lwet obila kinde ng'anyo ne dhi nyime, ka bende nochakore kod jotelo ma wuok e lemo mopogore opogore e riwruok mar Azimio, ka bende ne gilimo kar yudo thieth ni ka giwuotho ka giwuoyo kod jotuo kendo gimoko msoma mondo mi gichung' kod kanyakla kata gipar rem ma jogo nitiere kata hinyruok mane gikadhoe mopogore opogore kokalo kuom lito boko ni wayudo ni nitie jogo ma bende ne ogo gi lisasi, nitie jogo mane ogo gi arunge kod jogo ma bende noyudo hinyruok mopogore. Gie sani endi jogo kane twak ne giwacho ni sani gichung' kod jogo kendo gima gikwayo en ni sirikal owinjo bed ni sani oneni ka gikawo okang' mar chik ne obila ma bende ne otimo tim makoch kamano kata pedha makoch ma bende noweyo ji mopogore kod hinyruok makamago. Bende nwanyalo wuotho e wards kane watwak kod jogo ma bende ne oyudo hinyruok mopogore, moko ne ogo, moko noyudo hinyruok mag lisasi, kane giloso kodwa gino maduong' mane ginyisowa ni sani endi thieth dhi kodgi maber. Kata kamano nitiere jogo ma bende nowuok kuonde dak ma yuto ji ni piny kaka Nyalenda, jogo mopogore opogore ma bende timo mana tije jua kali, ma bende sani osiptal nyisogi ni yedhe onge to indiko ne ng'ato ka ng'ato yath, to yadhno ema nyalo miyo giwuoge rem ma gin godo kata thieth gi odhi kuma ber. Kata kamano yedhe go eko ginyal yudo yo makare kaluwore ni nweng'o kata yuto margi ni piny, to samoro yudo ka ng'ato bende ene mane en wi ode kata ene mane okonyo dalagi, to seche ma bende onindo e kitanda mar midekre to onge gino monyalo timo. Koro mana achiel kuom midhiero bende gichwalo nyime ka gikwayo ka nitiere jogo manyalo wuok oko kata sirikal mondo jolgi kod kony ma kamagi to nyalo bedo maber. An ka endi achiel kuom familia ma bende wabro loso godo, gibo nyisowa ni to wuodhgi osechalo nade, kaka gisiko ka gilimo joge gi osiptal ka endi tingno ochalo nade, to gi wach ma bende gin godo odiochieng' ma kawuono ma bende ginyalo keto it piny owacho kata ne jopiny kotenore kod weche ng'anyo kata chenro mar rapar ma kawuono. Machiegni abo chako kodi mana king'iyo kamera, nyisa ni nyingi ng'a, to ka ichope nade, in gi jatuo kata jatuo no hinyore yo machalo nade, to nyaka sani thieth mare chalo nade, then gi chenro ma kawuono mar rapar chalo nade nyaka sani. Aneno kiting'o nyaka msuma ka endi manyiso ni in e rapar kendo ichung' kod jogo, iparo gi manyiso ni ijiwo gi mondo chunygi kik ol. Machiegni chagi nyingi. Erokamano Millicent, gi nyinga iluonga ni John Ndega, ana wuod Nyando. Odiochieng' ma kawuono ne wabiro Kisumu Jaramogi Oginga Odinga Referral and Teaching Hospital mondo wachung' gi jowa manyo yudo chandruok e weche mag ng'anyo. Kawuono ne jowa ne ng'eny ka kendo rawerewa kotelnegi go bungu ne nitie ka gokinyi, kendo ne gibiro ka giting'o misuma kendo gikelo kony mopogore opogore ne jowa manyo yudo chandruok. Adieri makende amor gi jowa kaka gichung' gi jowa manyo yudo chandruok. An bende an achiel kuom jogo manobiro ka mondo wachung' gi jowa manyo yudo chandruok. Na biro ka gokinyi kendo kaka uneno bada ka asegolo remo ne jowa manyo yudo chandruok, to kendo wakelo kony matindo tindo machalo gigo ma ginyalo konyorego. Omiyo en odiochieng' makende ma ne wadwa wacho ne sirikal marwa mar Kenya Kwanza ni gigo manyo timore wakwedo kendo wakwero e kang' mamalo, nikech sirikal mar Kenya Kwanza nyo kelo polis kendo teko manye polis tiyogo kagogo jowa kendo kanego jowa, wakwedo kendo wadagi. Kenya en marwa waduto wa jo Kenya, omiyo chik nitiere e Kenya. Katiba marwa nyaka polisi lo, sirikal matiyo nyaka lo chik ni mar teko manye polisi otiyogo kanego jowa, wadagi kendo ok wabiyie. Omiyo gidwoko wa odiochienge machon, those dark days mane piny ni chien, to sani piny osedhi mbele. Ok wabiyie mondo sirikal mar Kenya Kwanza dwoko wa dark days. Omiyo wakwa sirikal gi IPOA ni jogo manyo go jowa lisasi, jogo manyo nego jowa, wadwaro nonro kendo wadwaro haki mar jowa. Omiyo wakwa sirikal ni giwuog oko magimiwa adieri, mwayudo adieri kaka jogo ma jo Kisumu County gi kuonde mamoko manye joge ohinyore. Omiyo
wan gi kwe kawuono tadieri emo wadwaro. Jowa nyowuok oko mar ng'anyo nye en chandruok momako Kenya mzima. Nyoko mako jo Kisumo, nyoko mako ganda mag Luo. Omiyo ng'anyo nyowuok nikech weche mag uchumi momako piny. Wakwa serikal ni duok chien onge ok wabidok chien, wakwayo ni mondo giduoknwa uchumi piny, giduoknwa kaka wadwaro kaluwore gi katiba. Omiyo waonge mang'eny, wan kamoro achiel, wachung' gi jowa kamoro achiel, kendo wabiro dhi mbele gi kwe. Erouru kamano. Nyalo medo mano matin. Anagom na kwe man kende mosebedo kotimore General Russia Hospital ka en gima lit ahinya nikech omono ji nindo e piny mangima. To waneno malit e chunywa ndi. Maka ne Nyasaye nyalo lor mondo mi olosnwa gigo duto mabeyo. Nyasaye moketo mbele. Neno kwa biro ir jogwagi, obiro ywagogi wating'o musoma ka. Mane matanga weugo jopiny. Mana kamano George Bati gisani mago moko gigo mabedo tucho kaendi bende kane wawuotho e wards kane watwa gi jopuonyi yudo ka nitiere kaka ng'ato nyalo yudo shida kata chandruok nyadiriyo. Nitiere jatuo achiel ma bende nogoye gi obila gi lisasi to noyudo ka kwargi ne tuo. Nyisowa kanyo ni okinyi ma kawuono ni ne giyudo simu mar ong'we yamo kinyisogi ni nikech kwargi noyudo habari kata wachni anyathino ne ogogi lisasi to nikech ne ng'ama nigi pressure ne noidho ma kawuono gokinyi kwargi nowito ngimagi. Sama onindo tanda mar midekre no endi en jal makoro nigi chandruok nyadiriyo. Oyudo chandruok ni en okonyal nikech owacho ni owuok e family ma bende yuto gi ni piny. En ema seche moko kaka nyathi ma ne nie class 12 kendo ne dhi timo penj ne onyalo wuok e skul modhi ogo tong'o eka oyud kaka ginyalo konyore odgi. To kata kamano sani endi hinyruok okete piny mokonyal te winyruok no bende sani gilalo kwargi monyuolo babagi. Koro gin gi shida ka gikwayo mana ni oganda kanyalo to gine kaka ginyalo chopo kendo gikonyre to bende gichwalo kwayo ne sirikal mondo ne kaka ginyalo loso weche oganda wenyore mathoth ka giwacho ni nyaka nyithindo matindo sani hinyore kendo ngimano endo weyo ji kumarach. Ka kamano George Bati kionge penjo moro amora jotelo mane ni Kisumu kae notel negi kod speaker mar od bura matin ma Kisumu Manuel Ishoraro kod jotelo mamoko kelo mopogore. Kionge penjo taduoko ne studio mondo idhi nyime kod kelo weche momedo tucho doche makawuono bende oganda timo rapar mar chungi jogo mano hinyore. George Bati an kuomi. Erokamano Nyamili Center Dhiambo kuom lipot mane mbaye nyono ka oganda owuok ka giting'o misoma ranyisi mar nyiso kwe kaachiel kod kuyo kod jogo mane owito ngimagi. Anyuola mag jogo mane owito ngimagi kaachiel kod jogo ma bende medo dhi nyime yudo thieth kagikwayo negi chang mapiyo. Millicent med keto wang'i kuonde mamoko ma bende chenro mar rapar ni biro dhi e nyime ka imedo choko mondo ang' mi nyikwa Ramogi ajwang' e weche mamoko mabiro chal mar odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mar rapar chunje ma oselal e kinde mag ng'anyo. Kama dhi nyime en jatend piny William Ruto oyango ni oikore mar romo kendo timo twak achiel kachiel gogai mar Azimio Raila Odinga. Okang' mar jatend piny obiro e seche manok bang' ogai mar Azimio Raila Odinga sayo Ruto kuom ne thiro twak mar manyo kwe kind Azimio kod Kenya Kwanza. E ote mare kokalo lai mar Twitter ma bende nyo yango go wuodhe kata wuok ne pachoka kodhi e piny libamba ma Tanzania. Jatend piny nyoko ni alieko osiepa Raila Odinga awuok adhi Tanzania e romo maduong' mar ng'iyo kaka inyalo yaro weche mag tije pinje Afrika. Kata kamano aikora mar romo kodi achiel kachiel e thuolo maber kodi. Koloso gi jofwambo ma pachoka kod mapinje maoko Raila Odinga to koni moko kuom jotelo mideo koting'o jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan osetemo kelo kwe. Kata kamano jatend piny pok oyie. Jatend piny William Ruto osebedo kawacho ni ok obi yie mosruok e kinde kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Raila bende wacho ni en ok oikore mar donjo e sirikal mar William Ruto ka okoni sirikadno otimo mudho ma ok onyal riworego. Thuolo marwa mar kawo yweyo marwa mokwongo nyaka Ramogi e weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono kamoro amora ma intiere. Kamano kuom yiero Ramogi TV en mana mondo alidhe ote moko ariyo kata adek maseyudo kama chiegni mondo wadhi e yweyo ni. Erokamano ofide mar Mike wacho ni awinjo news kendo koro imiyo aneno baba kawuono kawuotho Mama Lucy lakini
handshake ndiyo dawa. Wacho kamano ni yath en mana ka ji obedo piny twak kendo gimosore. Kazo ka bende aneno ka Morris Dianga Urka Mugundo wacho ni bati an gima kwayo johera mag Raila Odinga kod mag William Ruto ni mondo kik William Ruto kik donjre romo ma jotelo ariyo mogik ka jatend ODM oseromo kod jatend piny William Ruto. Mano ka jotelo mamoko mag ODM odhi romo kod jatend piny William Ruto kik nyiedhnegi nikech gin bende gidhi mana manyo kaka jopiny nyalo do resruok kendo gidhi giwuo gi duol mar jopiny. Yuvela Tieno wacho ni oneno Ramogi TV yo makare gi Samson Okalu Riga wuod Kano Ugwe School kendo mora inya gi weche manyien e Ramogi TV. Nyakora Ramogi yiena mondo akaw yo marwa mokwongo gi sani ka udugo pod wan gi mathoth omiyo kik idhi mabor, med mana kete Migago. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nage. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bende. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda maro nagi. Kajiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi. Kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. $200 bob too. Hey Buddha, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ramogi kama medo dhi nyime gi weche manyien koro wang'imo tendre kod wach limbe jagoro mongirore e Migago mar arita Raymond Omolo mabende notime gwenge mag Bondo e kaunti ma Siaya. Jagoro mongirore e Migago mar arita Dr. Raymond Omolo
otimo limbe kar chung'o od bura ma Bondo ka onono chenro mag rido arita tok tulo manoluwo ng'anyo ma juma mokalo. Omolo nochako limbe dala ruoth ma Bondo Township Walter Omolo mane owang'ode kinde mag ng'anyo. Dr. Raymond Omolo kwedo tulo mane omuoch Bondo koda alwora mare ka okwayo jotelo kod jopiny mondo rit dhogi kendo kik ke weche manyalo rocho kwe e kind oganda. Ma oluwo ni od ruoth ma Bondo Township ne owang' bang' jomoko sia oganda kod weche mane kwedo jong'anyo. Bang' limbe ma karuoth, Dr. Omolo notwak kod apisas mag arita alwora ma Siaya. Bate yo makende bende mondo wawuo gi jopurwa ni ka wan gi weche ma kamoro ok wayie godo to wabed joma nyalo luwo chik mondo kik wakaw chik e lwetwa, nikech kwa kaw chik e lwetwa to wabiro bedo gi masira aina ma wan godo kani, and seche moko nyalo bedo matek mondo wang'e ni to odhi gik kanye. Koro wabed joma oluoro chik, kendo wabed ni wanyalo winjo yore maler mi iloso godo tabu kanitie. Mar ariyo, ne jotelo mathurwa ka, en kwayo makende ni watem wabed joma nyalo bedo joma gero, ok joma ketho. Wechewa nyaka bed weche mariwo oganda, wechewa nyaka bed weche makelo ber gi dongruok e mier, ok maketho mier. Erokamano. Mano Dr. Raymond Omolo, jagoro mongirore migawo mar arita ma pachoka kod tend loch ma bende iluongo ni administration kaloso e gwenge ma Bondo e limbe mare kuno. Wadhi nyime wadhi ne gwenge ma Kisii. Johera mag Azimio boma ma Kisii ni wuok oko mar chiwo luor ne joma nowito ngimagi e ng'anyo manobagi alworano. Kane giwuotho kendo giwere apeyni manitie boma ma Kisii, oganda go medo kwedo bila kuom rakruok kod jong'anyo mane kwedo chenro mag osuru ma piny owacho koro sani ochuogo. Oganda go bende omedo duondgi e manyo ratich joma ne owito ngimagi e ng'anyo mag Azimio kod joma ne oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo, hinyruok mag magina. Wadwani watudre kod jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno mondo nyiswa ni kaka rapar kaachiel kod alam wuoth gi wer osebedo kadhi nyime e boma ma Kisii ka ikuyo kod jok ma ne owito ngimagi kaachiel kod bende lemo ne chang mapiyo ne jok ma oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo. Crispin, miwa ler mar boma ma Kisii kod alwora mare kaka chalo e kinde ma Azimio la Umoja One Kenya nowacho ni kar bedo kod ng'anyo kawuono to oganda oting' mosoma otembni marochere kendo girwak lewni machalo lep kisera marochere ka gi lemo kendo gikuyo kod anyuola mag chunje manowito ngimagi kata dhano manowito ngimagi kinde mag ng'anyo. E kindeno bende gilemo ne jok ma medo yudo thieth e ute thieth mopogore opogore kaluwore kod hinyruok mane giyudo e seche mag ng'anyo. Crispin. Crispin, kinyalo winja ng'isi ni nyiswa kaka ler chalo e wach mar alam mar apar ma dhi nyime gi sani kata gi kinde ni alwora ma Kisii kam iwacho ni gisechako wuotho e apeyni mopogore opogore ka giting'o misoma. Nyiswa ni kaka weche chalo gi sani, Crispin. Awinjo yo makare antiere boma ma Kisii kendo piny ma kawuono ne ng'anyo nochakore, ng'anyo mabuol mar paro jogo manowito ngimagi emomiyo neno ka ji ntiere to kaka gi mishuma mopogore opogore. To mana mondo mi gimbe giwinj gino ma wadwa ni mondo walose, adwa ni mondo adok e dho Oswayo mondo eka wawinjre kodgi. Hapa nilipo nipo katika mzunguko wa Capital katikati mwa mji wa Kisii ambapo leo hii kuanzia mwendo wa asubuhi mamia ya wenyeji wa mji huu wa Kisii walijitokeza wakiwa na mishumaa kama njia mojawapo tu ya kuwakumbuka wale walioangamia kutokana na maandamano ambayo yamekuwepo nchini kwa wiki chache zilizopita. Na unavyokumbuka katika mji huu wa Kisii ama katika kaunti ya Kisii takriban watu 3 tayari wamethibitishwa kupoteza maisha yao kutokana na majeraha waliopata ya risasi. Ndio maana sasa nataka kuzungumza na wenyeji hapa
watuelezee tu. Huyu hapa ni mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kisii. Tuelezee tu, karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie tu umuhimu wa siku hii ya leo. Mimi naitwa Kerostion Dieki, mimi ni wakili na ndio chama ni Azimio na ODM. Siku ya leo ni muhimu sana kwa sababu tumekuja kuomboleza wenzetu 3 walikufa na wengine wengi wako hospitalini hapa. Tumesumbuka kwa sababu sisi tulikuwa tunaandamana peacefully, lakini polisi wakapiga wenzetu marisasi. Na hii maneno tulikuwa nafanya ni kwa sababu ya katiba yetu ya 2010. Katiba yetu inasema unaweza kuandamana peacefully ukitembea, na ukishaambia polisi waliambiwa tutakuja kuandamana. Kwa nini watupige? Kitu tulikuwa tunauliza ni high cost of living, tunataka irudi chini. Tunawaambia hivi, hata wakiwa wote lazima tutaendelea na hiyo maandamano mpaka the high cost of living ikuje chini. Kabla haijakuja chini tutaendelea, na tunawaambia we are giving them notice that we will continue and we are going to fight for our rights until they sit down. Kama Ruto anataka amani, aite Raila Odinga, wakae na yeye watuambie mwelekeo. Raila is not a madman. Raila ni mtu anauliza ukweli. Yeye anauliza ukweli yetu, anatulisia na sisi tuko nyuma yake. Wacha huyu akae na yeye, na huyu mwingine anaitwa Gachagua awache kupayuka hapo hivyo. Aende pole pole. Asante sana. Kwa majina naitwa Vincent Masira aka Godfather. Na mimi nasema hii maandamano si ya Uhuru ama Raila. Hii maandamano ni ya wananchi kwa sababu bei imekuwa juu. Sasa tunashindwa, kwani tunapiwa marisasi, wengine wamekufa, wengine wako na majeraha mbalimbali. Sasa tunauliza, hata kuna wapunge tumetuma huko bungeni wameshindwa kazi kabisa. Tunaongojea 2027 watoke wote tafadhali. Wananchi mahali mnasikia watu wasirudi huko kwa sababu mnaona vile wanatusumbua. Asante sana. Kwa majina naitwa Jacqueline Kerubo, mwenye biashara wa town. Kenya kinatusumbua sana sisi kama wamama kutoka nje ni njaa. Sisi tulitoka nje na njaa ndio ilifanya tukatoka nje. Kusema ati Raila ndiye ametuambia tutoke maandamano, njaa ndio imetufanya tumetoka nje. Watoto wetu wamepiwa marisasi. Sisi tunalia kilio yetu, tunalilia watoto wetu. Mbona mnatupigia watoto wetu marisasi? Wamama walipiwa marisasi hapa kwenda juu ya korofa. Sasa hiyo pia inatuuma sana. Sisi kama wamama tuko na watoto wanaenda shule. Wamama ambao wenye aliambia nitasaidia mama mboga, watu wa pikipiki. Sasa nafikiria anasaidia kina nani? Penye tumefikia tumeona shida nyingi. Tena wacha achane mama Ngina, achane Raila, aite Raila uongee na yeye. Wakiongea na Raila kila kitu itakuwa sawa. Kwa china naitwa Erika Ngasa. Kwanza kabisa kwa wale ndugu zetu ambao wamepoteza uhai, tunasema rest in peace our brothers. We will continue fighting for the freedom which we need in Kenya. Kwanza kabisa mimi ningependa kama wale wenye wamepoteza ndugu zao nao pole sana. Sisi tunaendelea, we will keep the ball rolling until huyu Mr. Ruto arudisha maisha ya mwananchi wa kawaida chini. Huyo mimi ni mkaachi wa mwenye biashara hapa Kisii. Jina ni Simon Mosioma. Leo tumeona ya kwamba kumbe askari ndio wanachokosa wananchi. Wananchi wanatembea na msumaa wakiandamana kwa barabara. Hakuna askari alikuwa na hakuna hata tairi ilichomwa. Ndivyo sasa imetuletea ukweli kabisa, askari ndio wanachokosa. Na tunaambia serikali, Uhuru alifanya kazi yake akatoka. Kwenda kuchokosa Uhuru, achane. Mama wa taifa aliyetulinda, achane na yeye. Afanye kazi yake, akisindwa atoke, wengine wasikirie jamani. Kwa majina naitwa Duncan. Kitu yenye mimi nanisumbua ni aje mazee wanaangusha vijana. Hao mazee vijana tumeisha. Mbona wanatupiga bullets? Mazee tunajililia. Madhe wetu wanalia. Sisi wenyewe tunaogopa mazee.
Sasa wakiendelea kuongeza uchumi hivi, sisi wenyewe tutaleta ikisaku wa junior, hatuwezi leta bana. Tutaleta aje? Tutawapatia nini? Tunaogopa. Thanks. Mimi kwa majina naitwa Ndona Tiondara kutoka Kisii. Mimi ni mkaaji wa Kisii. Mimi kitu naomba rais wetu alituahidi atachunga wana mama mboga na manda potapota. Lakini sasa hiyo kitu hakuna. Atuchali sana. Arudisha mafuta chini ndio maisha yaendelee vizuri. Asante sana. Nafahamisha hapa kutokana na muda basi tutakuwa tukizungumza na wengine hapo baadaye, kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwako tena studioni. Erokamna Crispin Otieno kuma lerma jo dak makisi o chiwo kotende kod gimomiyo giwuotho kawuono kanono kathoth gioting'o maso mar ranyisi mar nigi kuyo kod jogo manowito jogi kaachiel kod bende lemo ne joma medo dhi nyime gi yudo thieth. Crispin, erokamano med luwo kaka chenro ni biro dhi nyime mar ang' miwa moko kendo e kinde mabiro. Kawadhi e kaunti ma Nakuru en ni misa makende mar paro oganda manowito ngimagi obagi e kanisa mar Kopere ma Christ the King mayudore e boma ma Nakuru. Misano mar rapar joma ne owito ngimagi e alwora ma Nakuru West e ng'anyo mar Azimio. Koro ni nyakwara Ramogi wang'iane kaka wechegi chalo kuom ripota marwa Miriam Nyambura mabino sebedo kaluono wechegi nyaka ne ng'anyo chakre mondo miyo nyiswa ni to gin weche machalo nade. Nyakwara Ramogi, koro ni wanyalo loko wach mondo wawacha ni koro dhok machielo mondo Miriam nyiswa ni to ng'anyo mane obedo Nakuru West mabende ne okelo hinyruok makoro miyo sani koro kweth mag oganda mopogore koting'o jotelo obago rapar makamani chalo nade. Miriam, hujambo kutoka hapa Nairobi, natumai Nakuru kumetulia. Utujuze tu yanayoendelea kwa sasa kuhusiana na shughuli nzima za kuombea wale ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano na wale ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali eneo la Nakuru. Naam, shukran George. Tuko katika kanisa la Katoliki la Christ the King jijini Nakuru, ambapo kuna ibada maalum imeandaliwa hii leo. Ilianza mwendo wa saa 7 hivi ili kuwakumbuka watu wawili ambao walifariki. Ni watu wawili miongoni mwa wale 12 ambao walifariki kote nchini wiki iliyopita kwenye maandamano ya upinzani. Wawili hao, mmoja wao ni Benjamin Okoth ambaye mwenye umri wa miaka 32, alifariki katika eneo la Mazembe siku hiyo Jumatano wiki iliyopita. Vile mwingine Hussein akafariki katika kituo cha katika hospitali ya rufaa ya Nakuru siku mbili baadaye. Siku ya Ijumaa alifariki alipokuwa akipokea matibabu ya risasi. Alikuwa amepata majeraha ya risasi tumboni na akafariki. Alikuwa katika chumba cha ICU ambapo alikuwa anapokea matibabu na akafariki. Kwa hivyo wawili hao ndio ibada hii maalum imeandaliwa hii leo kwa niaba yao. Tukaona baadhi ya viongozi wa Azimio kutoka kaunti ya Nakuru wakiwasili. Vile pia kuna wale wanaharakati walijitokeza ambao wamekuwa mstari wa mbele kukashifu hatua ya maafisa wa usalama kutumia nguvu zaidi katika maandamano hayo na hata kuwapiga risasi baadhi ya waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza kulalamikia kuhusiana na masuala tata, miongoni mwao masuala ya gharama ya juu ya maisha. Kwa hivyo hii leo ibada hii inaangazia tu wawili hao ambao walifariki. Tumeona familia zao zikiwasili hapa kujumuika na baadhi ya wale viongozi tofauti na wanaharakati tofauti waliofika katika kanisa hili. Vile pia tumeweza kuarifiwa kuwa baada ya misa hii wakishawasha mishumaa, wakishafanya misa hii kuwakumbuka, baadaye wataelekea katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Kumbuka siku hiyo ya maandamano wiki iliyopita Jumatano, watu wawili walifariki ndio, lakini kuna watu 10 ambao walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Kwa hivyo miongoni mwa hao 10 ambao walifikishwa katika hospitali hiyo, tunaarifiwa kuwa wiki moja baadaye hii leo kuna wengine 4 ambao bado wanaendelea kupokea matibabu, wamepata nafuu na wanasubiri tu ile hatua ya daktari kuwapa ruhusa ya kuelekea nyumbani kuendelea kupata nafuu nyumbani. Kwa hivyo ni mambo ambayo tumeweza kuangazia na tumeweza kuona hii leo. Tutazungumza na baadhi ya wale ambao waliofika hapa hii leo, watueleze nia yao ni gani na ni nini haswa wangependa ifanyike baada ya hii. Lakini hayo yote tutazidi tu kuzamia baada ya misa hii inapokamilika, ndipo tutafanya mazungumzo na baadhi ya familia hizo waweze kutueleza matakwa yao
yao ni gani kuhusiana na maandamano ya upinzani ya wiki iliyopita na hatua ya leo ya kuandaa kumbukumbu kwa wale ambao walifariki na vile wale ambao wako katika hospitali. Kwako George. Shukran sana Miriam Nyambura kwa taarifa hiyo tendeti kabisa kutoka maeneo ya Nakuru, na taswira kamili kuhusu hali ilivyo na jinsi majeraha na vifo vilivyotokea katika eneo hilo la Nakuru wakati wa maandamano. Shukran Miriam, tutarejea kwako labda wakati mwingine utujuze zaidi jinsi hayo mambo yatakuwa yakikwenda. Ramogi kama dhi nyime ni gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo ne johera mag riwruok siasa mar Azimio la Umoja One Kenya e kaunti no era par mar oganda mano wito ngimagi kod mago mano yudo hinyruok e kinde mag ng'anyo Homa Bay. Gavana Wanga otelo e nyasi mano bagi chula mar Osinga e kar chung od bura ma Suba North kama ne gimoke misoma kaka ranyisi mar paro jogo manonegi kod jogo mano hinyore juma mokalo. Wanga oseyo bila kuom tiyo kod teko mathoth e gayo jong'anyo ka owacho ni rakruok e kind obila kod jopiny nokelo tho kod hinyruok mag magina ne jomoko. Bende oyango ne piny owacho mare dhi kawo ting' mar thieth ne jogo mane yudo hinyruok mag magina e kinde mag ng'anyo, ka joma ne owito jogi bende osingo mar chung' kod familia mage e kinde mag chandruok. Mondo waku kanyakla gi jo Kenya mamoko kuom jowetewa mose lal e ndalo manyocha wan e weche mag ng'anyo, ka jo Kenya ng'iyo ngima kako idho malo. Kenda ka othuolo ni mondo aor kuyo makende na nyuola wede gosiepe molalo nyithindo matindo ma bende nokonego kalsani. En lit kod kuyo ni joma ng'anyo ne right maggi igoyo, inego, to sami igoyo gi nego gi ni ng'ato paro ni ne jomoko emano orogi. Jogi ong'eyo haki gi momiyo gi demonstrate kata gi ng'anyo ni nikech ngima osebiro matek. Kodhi e gwenge ma Mombasa, eneo bila e kaunti ma Mombasa okayo jopiny mano chokore alap ma Uhuru Gardens e chuny boma ma Mombasa mar timo rapar ne jogo manyicho wito ngimagi e kinde mag ng'anyo. Kwethno mane oting'o riwruoge mopogore opogore makelo ne ratich oganda kaachiel kod jodak ma Mombasa ne ochokore Uhuru Gardens kama obila bende ne obeta kicha karitogi. Gese obila magikoni osebedo katiyo kod teko mokalo kiewe kinde mag ng'anyo, gino mosemiyo oganda mathoth owito ngimagi kama moko bende pod dhi nyime kod yudo thieth kaluwore kod adhonde mag magina. Gikoni koro girito wach mar tend riwruog Azimio la Umoja One Kenya ma ibiro chiwnegi to chutho kotenre kod weche mag ng'anyo bang' odiechieng' ma kawuono. Wale walikufa, usisahau wale waliumia. Uenda report the people with greatest responsibility was International Criminal Court ama any other authority ambayo can reign of them. Ya kwamba sisi ni watu wa amani. Hakuna mtu hapa umemuona na silaha yoyote. Hakuna mtu hapa umemuona na jiwe. Hakuna mtu umemuona na panda. Na sisi hii ndio kuanzia mwanzo kabisa tumesema sisi ni watu wa amani. Na hata ukiangalia tumevaa nguo nyeupe kuonyesha sisi ni watu wa amani. Hakuna mshumaa mweusi hapa. Wakati tuko ni 21st century. We should be given time and right to talk. We will not allow Kenyans to go back there. As kama young mothers, kama youth, lazima tusimame kidete na tuangalie hii Kenya yetu isirudi huko nyuma mahali tumetoka. Kodhi nyime riwruok mar jopuonje sikunde jopuonjre ma ong'ol KUSNET okwayo migawo mar somo mondo oketenge omenda maromo ne chenro mag penj e sikundego. Jagoro mar KUSNET James Torome oloso sikund primar ma Nkapilili e alwora mar Narok North kokwayo jood bura mondo mi osir paro mar chwalo omenda e saa mowinjore. Japuonj mar skundno Clemencia Kwamboka owacho ni piny owacho mondo mi osir nyithindo man kod ng'ol mana kaka ikonyo nyithindo ma ong'aw e sikunde mamoko. Bende okwa familia margi mag nyithindo ma ong'ol mondo mi otergi skul mondo gindikre ne chenro mag somo. And now, unless you are used with them, you may not know. They are very okay. They are among the others, apart from these ones you have seen still who are in the wheelchairs. Walimu, sister, tumekuja vile tumekuja. And because we have got
the will and the touch of these children. When they're integrated here, I think God is doing his miracle to see them being transformed. Let's not shy away from asking donors, because we need support for these children. These children alone, they cannot ask for help unless we ourselves, inclusive of what we feel right in our hands. The government of the Republic of Kenya to start now funding the private special schools. These are learners who have been neglected for a very long period. But through now the Minister for Education, we are urging him, the way they are funding the examination for both public and private, they start now funding the private special school. We are also calling upon the county government, and not only the county government in Narok, across the country, they are supposed now to focus on special needs, because these areas have been neglected for a very long time. Kaka ichula through pesa mag gwen, amiyo gi pay bill mar Equity Bank. Makata od gwen kumantie, inyalo neno ka already na muono pay bill. Mangiso ni kata ka onge, ayudo pesa ka link e simu ni already ngata tumunare. Oketo pesa ko yot mundangise ni already koro yaoni gweno mondeka gweno mondele. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi night wakelo go Teacher Beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lungani kolo instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenya the entertainer kaka pile nyakoro mogenyo wacho ni kete manaka yaduna ya mina selo lingebe. Ramogi night Teacher Beach sangweno tieno. Sonko, karibu kae. Relax. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machiegni koro wadonjone weche mag tuke. Skunde sekondar ma Kisumu Dei oketo genogi duto e duoko madhi wuok e tuke mag skunde sekondar ma Nyanza tok chwalo ywakgi nyoro bang' nyologi kod skul mar Agoro Sare Finals. Kisumu Dei nyong'ur ni jo Agoro Sare nyoketo e pap jatugo manyoko winjo bed ni gocho. Komiti ma ochung' ne tuke mag skunde sekondar ma Nyanza kod director mar somo ma Nyanza biro chiwo ng'eto margi mar yango kaponi inyalo ma Agoro Sare launch margi kata oyo. Kisumu Dei wacho ni jatugo ma wachone nyokelo fwere no nogocho ne Dagoretti High higa mokalo kaka jaklas 11 kendo higa ni ogocho ni Agoro Sare kendo mana kaka jaklas 11. Ni rasmi kwamba
Ni rasmi kwamba Gorosare ndio mabingwa kutoka eneo la Nyanza. Kodhi nyime ni team mar Kakamega Homeboys koro dhi rado gi Al Hilal ma Libya e tuke mag CAF Confederations Cup kaluwore gi draw manyotim Cairo e piny mar Misri. Homeboys ema dhi bedo weg pacho e tugo mokwongo e katielo mar ariyo idhigo e piny mar Libya. Team mar Homeboys noyudo thuolo mar dhi e CAF Confederations Cup bang' loyo Tusker gol 1-0 e paw tuke ma Nyayo National Stadium e final mar FKF Cup. E draw ma kamano Gor Mahia owe oko e draw mar CAF Champions League kaluwore gi kum ma omigi kod CAF. Erokamano nyakura Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag Migago chope giko mare gi kanyo oboduo mathoth ahinya sa 10 nitiere moko mabende wamedo luni mwabiro kelni weche manyien mag kagi kacha to koro mo sa 1 gi sa 3 chuny weche manyien e Ramogi TV biro yudo ng'eyo mathoth ahinya koro Ramogi kamoro amora ma intie. Ng'ato penjo ni jok ma owuoyo wingi makisika oneno ka omore kaluwore kod weche magiwacho. Aneno Ramogi TV gi baba Singa Odongo maluongo ni Sara Singa nitiere wang' neno West Kanyamkago wacho ni amor gi Ramogi TV kinde ka kinde. Slovodan Shata kawuok Nyasoti Magonga Homa Bay County wacho ni amor gi chenro mag Ramogi TV weche manyien mag Migago. Kelly Kosumba nitiere Kindu Bay wacho ni an kod jolamo ne jowete mane onegi kod mohiny mar gune chang mapiyo. Erokamano ahinya kuom kete bati baba ka romo gi baba to kik timango. Okay, wacho ni Suluhu nobiro ka to odagi romo kode. Okay, okang'eyo ni jatend piny dhi romo gi Suluhu Tanzania, mano jal mondo ndiko ka to ang'eyo ko miyo wanyinge. Kaluwore kod sa yina mondo atie gi kanyo ka oromo sa 10 weche manyien mag kagi kacha ibiro yudo moko bende mamedo timore sa 1 gi sa 3 kana sisingo ni Ramogi TV poto keto wangi ka reporters magwa luorore gwenge mopogore opogore mondo mi chok ni weche manyien matimore mondo ibed gi ng'eyo kinde duto. Poch gi pak ni mikaw thuolo mari kendi keto wangi Ramogi TV weche manyien mag Migago. Oriti masani nyinga en George Bati.